Erokamano ne Nyasaye okinyi machielo kendo mar Jumapili mochako otimo mondo achak abed e Lolwe TV ka kanenora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Erokamano ne Nyasaye moseriti to an be orita ma wik orumo kod kwe. Omiyo okinyi sani wanyalo chako watudre kodi achiel kachiel. Agon Nyasaye no erokamano mosetimo ma, kendo en okinyi maber mar Jumapili ma Nyasaye osemiya mondo achak abed e studio ka, kawuoyo kodi in janeno mar Lolwe TV kuom wach Nyasaye. Mano emomiyo akwayo ni kama intie gokinyini, kata ka nitie gimoro mitimo, kawie thuolo moro matin mondo ibed piny nikech Nyasaye oketa ka kuom thuolo matin ahinya mondo wawinjre kodi a wach Nyasaye ma Nyasaye omiya gokinyi ma kawuono. Emomiyo los thuolo makende mondo ibed piny kata ka in e odi kanyo bed piny gi jogi duto te mondo wawinjre e wach Nyasaye nikech bang'e ang' wanalem kamoro achiel to nying Nyasachwa ang' noyud duong'. Nyinga an Bishop William Abol An ja Alego Murbalang e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka atiyo tich Nyasaye e piny Olympic Kibera. Kanyo e kama adakie kendo e kama anie kanisa kama atiye tich Nyasaye. Nyasaye omiya thuolo machielo kendo gi Jumapili ni mondo achak atudra kodi. Emomiyo kendo adwa nachak asomie wach moro mondikie Muma madwa ni mondo awuoyi gokinyi ma kawuono. Muma masomo ndike Muma mar Jobura auchiel Achake matindo ariyo nikech asomo matin nikech thuolo ma an go bende tin. Muma wacho niya, Mi lwet Midian nobedo mapek kuom Israel, kendo, kendo nyithind Israel noloso ni giwegi roke e gode gi buche gi lwende gi kuonde motegno mana nikech jo-Midian. Kendo nobedo ka Israel nosetieko komo, eka jo-Midian ne biro gi jo-Amalek kod nyithind yo wuok chieng'. Ne giidho kuomgi, ne gikayonigi kendo ne giketho nyak mar piny nyaka ichop Gaza. Kendo ne ok giweyo gimoro, gimoro e Israel, kata rombo, kata dhiang', kata kanyna niwira. Ne giidho, ne, niwira, ne giidho gi jambgi kod hembegi, kendo ne gibiro machalo ka bonyo kuom ng'enygi. Agon Nyasach polo gi piny erokamano kuom wach matin masesomo gokinyi ma kawuono madwa ni mondo awuoye kodi. Jumapili mokalo nawuoyo kuom jasigu manyalo thiano e dala moro kata ne ng'ato kata e ot moro. O, nawuoyo ni nitie jasik jo-Israel ma niluongo ni Goliath ma ja-Filistia. En nochung' e nyim Israel kothiano Kendo nomiyo nyaka ruoth mar Israel miluongo ni Saulo obedo gi luoro mang'eny ahinya. Kendo nobedo matek ne nyithind Israel ka Goliath thiano. Wachno nomiyo luoro nomako kambi mar jolweny. Ma e wach madwa nadhigo mbele e yo masomogo muma machielo kawuono. Adwa nawuo kuom wasigu manyalo dino ne ng'ato, manyalo dino ne dala moro kata ne piny moro mamau kwe matamu dak kaka onego udagi. Kendo gima nyalo miyo idag e ngima mok mari ma kata isomo kata ok isomo. Mano e wach madwa naler gokinyi sani to bang'e ang' nakel Nyasaye moloye. Muma wacho nitie jowasik Israel mane iluongo ni jo-Midian ka giriwore gi yawuot Amalek. Muma wacho ni kinde moko ka Israel notimo ketho ni Nyasaye ma Nyasaye noweyogi, to jo-Midian nochokore mondo oked kodgi. Kendo Muma wacho ni ne gimiyo jo-Israel odar e mier. Moko nodak e got ka gikunyo buche ema gidakie nikech luoro nomakogi nikech jo-Midian. Joma ne oringo we miergi e jo-Nyasaye. Magi ne nyithind Israel ma Nyasaye nong'eyo gi nyingegi. To kata kamano nitie gimomiyo Nyasaye nowegi ma lweny oloyogi. Nikech ne gibaro ka giwe Nyasaye kichomo somo from verse 1 Muma wacho ni kendo nyithind Israel notimo marach e nyim wang' Jehova e nyim wang' Jehova noketogi e lwet jo-Midian nyaka higni abiriyo. Tok timo marach mane gitimo omiyo Nyasaye nowegi e lwet jo-Midian higa abiriyo. ka gisandore e lwet jo-Midian ka jo-Midian sandogi. Okinyi ma kawuono wawuo kuom wasigu manyalo dino ne ng'ato maketi e ngima mok mari. Wan kod ji mang'eny kata miere moko ma gin miere monego bed miere migeno. Nikech joma ni igi gin joma riek, joma osomo, be ginyalo bedo joma nigi mwandu. Kendo gin joma seche moko inyalo yudo kata ka nyiri monyuol kanyo gin nyiri monego odag ka ruodhi. To nitie wasigu machalo wasigu miluongo ni jo-Midian manyalo a malo ne dala moro. Miyudo ka yawuot dala mosomo ema omako oketo e jela osando ma ji odak ka jomoko somo. Kendo inyalo yudo ka ng'ato ogero kata ot maber sana motiyo gi millions of money to wasik dalano nyalo tami nindo e odno. Wan gi miere ma kidonje to iyudo ka udi nitie mabeyo kabisa to udigo odong' ka onge ng'ama nindo e igi. Nikech jochiende odagi ni ji ok dag e dalano. Seche moko gimokelo wachno, wan gi miere manotimie jemo. Ka notim timbe moko maricho, moko nonegie ji e yo marach. Seche moko mwandu manolos motiyogo e dalano nolos gi yo mok owinjore. Jomoko nonego yawuot jomoko mondo gilosgo mwandu. Moko be nonego mon kata nyithi kimirwa moko nonego e miere moko. Kiwacho ni mano ema kotimie ka dongo mar dala biro betie. Adier sama notime ber nochako betie ma mwandu nochako donjo. Nochak ng'iew gache noger udi mabeyo. To nikech gima ne gitimo ne rach ni Nyasaye, omiyo Nyasaye nokawo dalano moweyo e lwet jo-Midian. Sama owuoyo ni miere bilago odong' bungu. Nitie miere ma kikale to iyudo ka udi beyo kendo owir rangi maler to pakni ema ywak e udigo. Onge ng'ama odak e udigo nikech wasigu otamo ji nindo kanyo. Wan gi miere ma ka ng'ato ka dhako nie ot kata gotieno kata en gi nyithinde gi chwore to jochiendego udigo kite iwinjo mana ka wi tado kite goyo. Moko jochiende chwade ji gotieno ka ji nindo omiyo nindo ok ter ji kanyo. Nikech gima ne jogi otimo omiyo Nyasaye owegi e lwet jo-Midian mondo osandgi. Adier osandi minwa ma ok inyal nindo kata gotieno. Ionge kwe, ionge mor. Jo-Midian odagi. Muma wacho ni ka jo-Israel noketho ni Nyasaye to Nyasaye noketogi e lwet jo-Midian higni abiriyo ka gisandore. Seche moko mama nokendi e dalane kikia gima notimre e dalano chien. Mano ichako achaka dak maber lakini bang' muda matin ipo ka wasik dalano inukani. Gitimoni malit adier ma ibet kia kaka kata itim. Kech onyalo inuka mipo ka in ema ichulo gowi mok nihol e dalano. Seche moko in ema jo-Midian go por kuomi gi tuo mikia kama oaye. En tuo ma kata ichiedho ok iyud yadhe. Isewuotho e osuptande te manie pinyni, tuono otamore rumo e ngimani. To seche moko king'iyo tuono to en tuo mogore mana kuomi e dalani tok osekendi. Kama tuoni oanie ikia. Mago jo-Midian ma nogo bura ne dala mokendieno. Ne gidagi ni gima ber ok obedie. Omiyo seche moko wan gi mon ma nokend akenda ka gin joma beyo, to sama ni idonjo e dala ikeny minyuolo nyathi achiel, tok nyuolo nyathi, chandruok oani piny mar tuoche magalagala, gik matimi koro tami kata napimo. Ipenjo to ang'o matimore na? Jo-Midian ma dalano oting'o ni wigi malo. Gineno ka giwuoyo giwacho ni dhako ni mobiro ka mondo ochung dala mane wadagi nok chungi. Omiyo ogoyi kod chandruoge maonge kwe mibetgo. Nikech wan gi dhako ma seche mane okende, sama chwori ne kendi chwori ne ok madh kong'o. En ng'ama oriere kendo maber matiyo matek. To bang' kusedak higni ariyo adek, koro kipo ka jachiend kong'o gi raha ochako ni kuom dichuo. To kaka ndalo dhi e kaka gino medo donjo kuome matut. Tami nang'o matimore? Jo-Midian omake, orwake e kong'o mar ura. Adier sani omadho moko chal dichuo mane okendi. King'iye tipenjo to ma to en adier? Ki jachien no dhi kode. Gino time adier ma pache seche moko oseweye matiyo kopar kata nyithinde monyuolo kodi omiyo idong' kendi. Wan gi mon ma chwogi tiyo tich monego opidhgo nyithindo to dak ka dhako ma chi liel to chwore ngima kendo tiyo. Ki jachien obaro gi chwore orwake e timbe mok ni kare. Okinyi ma kawuono nitie Nyasaye mawuoyo kuome sani, Nyasach jo-Israel, ma nolimo Gideon ka Joash ka jo-Israel nie jela, ka jo-Midian thiano kendo ketho dala. Muma wacho ni gini nomiyo giwuok nyaka e mier ma gidhi gidak mana e gode. Wan gi chwo ma chandruok mag mier oriembo e mieregi. Inya yudo ng'ato kodak Nairobi kata Mombasa kata piny moro. En kata Desemba koromo koro kaka wan e Desemba sani, iwinjo ka ji pango, dhano dwa dhi chamo Christmas dala, jomoko wacho wadhi yawo mwaka dala. En mbaka no ok iwinj kogoyo. En ochalo ng'ama ni dalagi e piny e piny kama piny mopange no. Iyudo ka en area modakie kata kodak e landi moro. To en ema ochalo watchman mar landino. Ma sama ji opango ji dhi dala to en miwe kifungu te e ode. En ema odong' korito ne ji udi e, e plot kanyo. Kendo iwinjo ka ng'a jirani wacho ni min adhiambo anto abiro dhi tarik 20 kifungu nawe odi kanyo mondo ing'ina oda kanyo. In ma ji dhi tidong'ni, ibe in gi dala kama onego idhiye kata kamano. Jo-Midian oriembo ji kanyo ma onge dok. Omiyo iyudo ka ng'ato nokendo kapango, monyuol kapango, ma nyithinde odongo kapango, ma nyithinde bende okendo kapango, ma en gi nyikwaye kapango to dala to ok odhi. Kata kopango nodwaro dhi to kisran tame. Noyudo ka wach moro siko ne matame dhi dala. Omiyo wan gi ji modak maber kama gipange kendo odak e udi mabeyo ahinya. Odak ma kata TV moneno en mar nengo. To dala chien kama oaye to onge kar donjo. Ma kata ka wach moro ogore kuome sama koro wawuoyi gokinyi ni, to onyalo hepo nyaka osiepene mong'eye ma gin go kapango oyomb odhi kende nikech wich kuot mantie chien duong'. Seche moko inyalo sungri osiepna ma kidonjo kata e batini miluongi iluongi sonko nikech ija pesa to pesani en pesa mar entertain malache e ba go madho kong'o. Sama itimo mano to dalau odong' bungu ma kata kar donjo ionge go. Omiyo in kata ka ji dok dala ka ji dwa dok Desemba ni in idong' kapango nikech piny odinoni. Gima timi no nyiso niya, Jo-Midian oa ni piny, giloroni. Gidagi ni ok itim gima onego itim e dalau. Muma wacho ni nyithind Israel noringo miegi mane gidhi gidak e gode, gitwe gidak e rogo nikech lweny mar dala oromogi. Wan gi dhako ma lwenj dala oromo moringo biro ndiko med kapango, owe chwore dala nikech lwenj ot oromo chunye. Owuok owe dichwo ma pod ngima odhi dwaro tij med iluonge anti ot moko od watne nikech chandruok mar dala omere. Seche moko be in miluongi ga anti mondiki medni, e dhako monego bed ni in mindiko ga med e odi. To jo Midian modagi no ok idag kod kwe, oriembi kama onego indikie med ma in emondiki med. Omiyo idak e ot miyanyie ot mok onego yanyie. Seche moko ng'ama ondiki tich e ode en nyathi matin mok onego idag e ode nondiki tich. To nikech jo Midian odagi, omiyo iyudi kama ok onego nwang'ie. Jo-Midian noriembo Israel ma joma jo-Nyasaye nodak e bungu, dak e gode, odak e rogo, gikunyo bugni nyaka e bwo lwanda mondo gipond ne jo-Midian. Okinyi ma kawuono kata wasigugo nolawi gi ng'wech matek. Osiepna mane gikeyi mane miyo giwe chiegi gi nyithindi. Mikia kaka chiegi onindo kata kaka nyithindi chiemo ikia. Jo-Midian oteri dak e kor dhako moro moko mbasni. Jachien nyalo keti midag dhako ma bas minu. Kendo kanyo ema orwakie kendo kanyo ema irome. Kopogi gi chiegi ma mbasni mane ikendo nikech jo-Midian odagi. Miyudo ka joma neni ywagi wacho to wuod ng'ani olal manade ma ng'ama oran manade kata ng'ama osomo malich. Jachien nyalo rani morwaki e tim mok onego itim. Inyalo timo tim ma kata kweru ne pok otimo kata unu pok otimo. Nikech jo-Midian omaki. To kinyi ni nitie Nyasaye ma nobiro, Nyasach Gideon ka Joash mawuoyo kuome gokinyi ma kawuono, manyalo goli e lwet jo-Midian mosemaki matek, moketi idak e ngima mok mari. Omera, jachien nyalo goyi ma kata ijamwandu. To onyalo keti idag e ngima mok ichal jamwandu. Maisha ma intie ng'ato koneno to wuoro awuora, nikech jo-Midian goyi. Iwinjo? Wan gi yawuoyi ma nosomo ahinya, nigi certificate monego oyudgo tich makonye. Kendo adier kata kobet piny koneno joma ne gisomogo, moko riembo mana Mercedes Benz, to en to kata ndiga ok onyal nyiewo. Odak e ot mok onego odagi gi sombe ma en go. Wasigu odinone kanyo, otemo to ok timrene. En ema kowuok nomanyo tich to ok onwang'. Inyalo yudo ka jo-Midian ogowo kodi tich mok nisomo mok owinjre kodi. Inyalo yudo ka ng'at a graduate yawo gate ni en watchman. Kendo wacho ni kazi ni kazi. Osiepna kazi ni kazi lakini mano to ok nisomo. Gima okowo kodi kanyo ni mondo koro ibed watchman e gate kod degree ma in go no. Mano ok tich ni en tich. Mano jo Midian modagi gima ber monego konyi. Oketi itiyo tich mok chal kodi. To kidwa ng'e ni ok chal kodi adier, joma ong'eyi kineno ka biro tipondo negi. Kendo ok idwa ni ging'e ni itiyo tijno. Nikech tijno ok chal kodi, jo Midian ochuni gima ok mari. Ne gichuno Israel gidak e bunge. Gichuno Israel gidak e rogo kama opondo nikech gimako dala gi loko margi. Muma wacho ni kata ka jo-Israel notiyo mopidho puothegi moloso gik manyalo konyogi, to jo-Midian ne makre gi jo-Amalek to gibiro. Ne giketho gimoro amora ma giwe dalano kodong' pap. Ne, Muma wacho ni kata dhiang' nok giweyo, no giwe kata kanyna, punda, ne ginego nyaka punda. Ne gitieko gimoro amora ma dikony Israel. Wan gi mire ma jo-Midian oyweyo gi ywech. Gin miere mane mwandu nie igi mane ji ogeno. To jo-Midian no an mierego piny. Sani nyithindo ma dalano ema kwecho. Mano e dala mane ikwano dala ka ng'ani e dala mane mwandu nitie. Gima otieko mwandu e dala ni jaduong'. Momiyo tinde in miwuotho e mier kikwecho. Jo-Midian kuom obaro kod ketho mane itimo kiweyo Nyasaye. Seche moko isewinjo injili kiyalo idagi yie, itimo timbe magalagala. Wan gi joma ohero timbe mag ajuoke ma thiro nyithind jowadgi mondo kargi ema odongi. In in gi nyiego kowadu ma ka ineno nyathi owadu ma wiye bith ma lokre ng'ato tirando kata inego. In idwa ni kari ema ochung'. Koro marach mitimo ne moduogoni e dala sani. Kech kizungu wacho ni what goes round comes round. Kaka ineno kitieko kowadu ibe dalani orumo. To nitie Nyasaye minyalo chako iduogo kuome gokinyi sama yaloni. Mi ne adier gimomiyo jo-Midian ketho dalani. Momiyo inyuolo nyithindo to onge nyathi manyalo, manyalo konyi. Yawuoti oran, nyigi oran te, ionge geno kuom nyuol. Omiyo kata ka koro higa rumo ka koro higa rumo ni yawuot mon akapango duogo dala. In mari ibiro winjo nolewo e ba Nairobi ema omethe. Adier wiye obaro ma kata koyudo pesa ok opar chien. Wan gi miere monyuolie ji kendo iwinjo ni yawuot dalano ringo mana gi gache. To onge chieng' manene gari kochung' e dala dalano. Nyithindo olal gi nyithindogo oko te. Nikech jo-Midian odagi. To kawuono ayalo Yesu wuod Nyasaye. Jal manyalo duoko geno kama geno onge. En onyalo chungo yamo mago dala moro. Sama nobiro mondo olim jo-Israel to oyudo Gideon ka Gideon opondo dino ngano kama diny. Tano owuoyo kod Gideon ni winjo Gideon wuod Joash, Nyasaye ni kodi. To Gideon ong'eyo Nyasaye nikech nosewinjo sigand Nyasachgi kendo oseneno gik ma Nyasaye timo. Omiyo nopenjo jamalaika, obedo nade kiwacho ni Nyasaye ni kodwa to magi te timorenwa? Nitie gik manyalo timore nikech Nyasaye oweyi. Kata ibed ng'ama nosewar, kinde ma in e warruok ma niwuotho gi Nyasaye gadiera, nitie gik mabeyo malich ma Nyasaye ne timo. Seche moko jo-Midian nyo obiro modhiri oko kuom Nyasaye. Jomoko osepodho nyaka gi muma e lwetgi, modonjo e timbe ma ng'ama owar ok onego otim. Wachno omiyo Samuel koro wayal ni jo-Midian yakogi. Omiyo nyaka miere mane ji leme ma noritie wach Nyasaye sani yamo odonje nikech baro mar we Nyasaye. Muma wacho ni sama jo-Israel notimo marach e nyim wang' Nyasaye, Nyasaye nokete gi lwet jo-Midian. Mama seche moko jachiend tho odonjo e odi onego ni nyithindo. En mar kisoni manego nyithindo tedo ei kod picha ka ema idong' e kor ot. Warruok be seche moko wari awar lakini jachien no muomo yie mari. Ochomo odi tir onego nyi nyithindo. Kidok chien gokinyi ma kawuono ibiro yudo ketho mokele. Momiyo jo-Midian mako nyithindo nego. To Nyasaye ma Nyasach Muma nyalo chako duoko geno kendo e ngimani. Sama jo-Midian ne timo ne jo-Israel kama, ji nong'e ni Israel orumo kendo onge gima ber mayudore kuomgi. Ne gigeno ni Israel nochandre kamano nyaka tho. Kata kama nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo paro madog e nyime, maywagne. Sama ne Israel ochako ywak ni Nyasaye ka jo-Midian sandogi, Nyasaye nowinjo ywakgi e polo malo. Mama kata jachien sando odi, omiyo chori chodo ma wiye obaro. En ng'at ma go sim no malaya kubet gi ot to wacho weche madongo kiwinjo to nyithindo bende winjo. Jachien oketho wiye. Jo-Midian thienoni. Nitie Nyasaye minyalo ywakne dier odi gokinyi ma kawuono, manyalo chako mak teko mag jo-Midian, mayawo pach dichwono, ma pache duog mabed ng'ama pache soba. Okinyi ma kawuono, nitie Nyasaye man gi teko gi nyalo gi loch. Kata anyuola ema nolokre gi dalani, ma girano nyithindi nyiri gi tweyo ma onge madhi tedo. In gi nyiri ma jochia ma nanga oromo ndi, ma kawuotho to chalo dhako monego dagi e ode. Jachien odagi gin kama iyudogi giyawo mana kong'o e ba. Gitimo timbe madongo dongo mibe iluor kata mana wuoye. Timbe ma nyithindi ma nyiri timo kuodo wiyi. En nyathi ma kata kobiro e dala to oonge wich kuot, owuotho awuotha duk nanga mok onego orwakni e dala. Nikech wang' teko odonjo kuome. Jo-Midian omake sande. Kendo gokinyi ma kawuono adier inyalo neno gima jachien timo e dier odi. To nitie Nyasaye mwanyalo tan kuome gokinyini, minyalo duogo kuome miwach Ruoth oroma. Jo-Midian osesando mano osesando oda moromo. Giketa ni kata katiyo mayudo pesa to pesa ne ok konya. Jo-Midian go ketho pesa e lweta. Miyo ayudo pesa madongo monego atimgo gima nyalo konya. To pesa no rumo maonge gima ber motimo mokonyago. Omiyo seche moko udong' kuywori e ot kuom pesa mane odonjo e ot. Pesa no rumo ma gima otimo onge. Kawuono nitie Nyasaye ma Nyasach Gideon ka Joash manyalo chungo jo-Midian maketho nyaka nyak mag puotheu momiyo tich mutiyo konyruok onge e iye. Wan gi mon mang'eny matiyo kata e pinje mag kapang. Nyochako January, mon moko nyochako chama. Nyidhi keno ka nyibi keno ka chono ka mwaka orumo to wang'ni abedo go ot. Ka mwaka orumo to an wang'ni nyaka nyuoma. Adier nyichako keno ka iketo chunyi kabisa ni dwaro mondo ikan pesa madikonyi. Sani ochopo kama ji pogre e pesa, mon mon go e chama wuok kod pesa dhi nyiewo go gik makonyogi. In to iwuok kanyo kibandhi mana gowi. Nikech jo-Midian odagi. En wach motamo wang'i nang'o matimoreni? Nitie Nyasaye moketa kaka okinyi ma kawuono mondo awuo kodi kuom teko mar nyalo mar wachni. Kinyalo yie chunyi ma iye mine gima jo-Midian timo, to kawuono inyalo duogo kuom Nyasach Israel minyis ruoth, ruoth asebiro nikech wasika oromo chunya gi lweny. Lweny nyalo goyi mama, miyudo ka ipango ot moro matin gi nyithindo ang'wen ma chwori no unyuologo to dichwo mane uchako dago kuchandoru sani chamo raha gi jomoko machielo kech jo-Midian odagi ni ok idag gi dichwo. Gin gi yie ni gimiyi ng'ama kendi to utieko higa achiel to mi ich to uwerugo. Minya yudo ka dhako matin kata ma jahigni 30 gi nyithindo ang'wen to nyathi ka nyathi ni kod wuon-gi. En idhi tikendi timako ich tiriembi kamano kamano. Jo-Midian odagi ni ok iyud dichwo madak kodi gi kwe. Kawuono gokinyi nitie Nyasaye manyalo mako jo-Midian go makete e jela, mayaw dho udi mane giloro mbeleni. Kiwinjo wach kendo iyie. Muma wacho ni ne gibiro mang'eny kaka bonyo ka gichomo piny Israel tir. Wasigu motuk mochomo ngima nyar ng'ato. Adier giyaki. Giyaki ma ngimani onge kwe, paro gi mako pachi, onge gima ber matimre mawuokni maber. Yaye githianoni, ma seche moko nyaka osiepe ma nyo un go bolokoni paro sani ok dwari. Wan gi ji ma jochiende ogoyo ma kata ne gin jomigeno, jochien ogoye modong' e pap. Nyaka jok ma nyo osiepe ne kale ka joma kiaye. Kendo kata kigo simu osiepni mane iparo ni osiepni to ok mak simi. Ung'e ni mano ng'ama oserumo. Jo-Midian otieki. Omera kata nyathiu monyuoligo nyalo damre mako simi. Jasigu oketi ng'at ma ji ok dwar. Ji olokoni paro te, ogoyi moweyi e pap. Idong' kendi chunyi neno derruok. Kendo okinyi kata sama wuoyeni, ibet piny iparori. Nindo notami gotieno kuom gima jo-Midian timo e ngimani. Omiyo chunyi neno afadhali koro itho. Kendo chieng'no wuoyo kodi ni tho mondo iywe. Tiwinjo gokinyi ni nitie Nyasaye. man gi teko molo paro ma jachien oketo e chunyino. Kata dichwe ma sandi owacho ni weche ma injo chunyo mi wacho ni dwa deri ni dichwo e ot. Derruok ok en answer. Nitie Nyasaye manyalo duoko ni geno machak kelni ngima, machak keth gima jachien timo e ngimani no. Kiwinjo wach mayalo gokinyi sani. Kata obed ni gino osewuoyo kodi mama, ma chunyi oseng'ado kata sama wuoyeni isega fundo in ifundo ga i a gima timre odi oromo chunyi jo-Midian thianoni omiyo iseng'ado kauli ni a misefundo giki Nyasaye mayalo sani nyalo chako duoko kwe gi hera e dier odi kanyo kendo gimi bag mitweyono inyalo gonye sama wuoyeni kech gima goli e odi ok en Nyasaye mago jochiende morawoni mondo ogoli e ot odhi osandi oko to Nyasach polo gi piny nitie man gi loch gi teko. Seche moko jachien dwa goli e ot nyathi kich ma kata kama idhiye onge. Odwa dhi tanga tanga kodi e kor piny kich otami e kwe mar ot. Nyasaye mayalo sani Muma wuoyo kuome ni en Nyasach kwe. Onyalo chako duok kwe e kinde gi dichwo ma koro uchwanyorugoni. Kata ne ugoru otieno nyaka piny oru, tie Nyasaye ma wuon kwe manyalo chako duoko kwe e dier odi kanyo. Muma wacho niya, Noketogi e lwet jo-Midian nikech ne gitimo ketho. Gimomiyo magi timore te, nikech wasebaro wawe Nyasaye. Wasedagi yie kuom Yesu Kristo ma nobiro gi rembe mondo owarwa. Ji oseyanyo Nyasaye kuom timbe ma gitimo. Moko osedagi Injili kata iyalo giyanyo wach Nyasaye. Owach ni omiyo Nyasaye ojwang'o piny. Omiyo kata sama wawuoyeni, wadak e piny ma luoro kod kuyo ng'eny iye. Yamo omako piny nyaka korona chamo ji e piny, dhano tho. Gima okelo chandruok omiyo tuo biro ma yadhe onge en timbe ma dhano timo e piny. Kech piny orumo, piny obaro. Magi kinde ma ng'ato onego wal Yesu kende. Kech magi e ndalo ma ji time timbe ma dhano ok onego tim. Dhano timo timbe ma kata le ok nyal timo. Kech pok waneno le ma dichwo materre gi le ma dichwo wadgi. To dhano manie piny masani, iyudo ka dhano obaro, dhano timo timbe magalagala. Timbe matimre e piny chalo gi timbe manotimre e piny Sodom gi Gomora. Momiyo Nyasaye noolo mach e piny Sodom mondo otiek kod mach. E gik matimre e piny sani. Kech wawinjo gik mok onego winji kata tinendeni. Nyaka i od Nyasaye. Iwinjo ni sijui oriw dichwo gi dichwo wadgi arus. Gik magalagala mok onego timre e piny. Dhako kendo dhako wadgi. Gik mok onego winjre kata e piny. Omiyo mirimb Nyasaye oa piny mondo okum piny. To dhano mong'eyo Nyasaye nyalo lokre mondo okum Nyasaye. Muma wacho ni joma oyie nodag kuom yie. Emomiyo magi kinde ma ng'ato onego dwar Nyasaye. Mirimb Nyasaye oa piny mondo okum piny, kendo kwe onge, mor onge. Nyaka ute ruodhi mogen miluongo ni waheshimiwa kod His Excellency modak e piny sani wuondo mana ji kan oko, lakini udigi onge kwe. Famili margi okethore nikech gik matimore richo. Nyasaye oa piny mondo okum dhano. To ng'ama oyie dok kuom Nyasaye moyie kwa Nyasaye ng'wono, moyie kawo warruok, Nyasaye noume kod ng'wono. Emomiyo kinyi ma kawuono, kata jo-Midian go osegoyi ma giketi e ward, kata giseketho odi ma dichwo were kodi, kata in kama nade, adwa alam kodi Nyasaye kawuono. Nyasaye moketago e studio ka gokinyi sani, kata girwaki e kong' itemo weyo to tamore, kawuono wadwa lamo kodi Nyasaye. Adwa ni inwang' yie kama inenani, e kom kama ibetie kanyo, nikech wadwa lemo kodi. Kiwinjo ka chunyi amua mondo igo chonge piny mondo walam kodi Nyasaye kawuononi, yud yie go chonge piny kuom wach manade midwaro mondo Nyasaye otimni, mondo walam kodi Nyasaye. Alamo kodi. Ruoth in Nyasaye ma Nyasach Gideon. Sama jo-Israel noywak ka jo-Midian sandogi, niwinjogi. Omiyo nioro malaika nitiyo kod Gideon kaka jawar. Okinyi ma kawuono dhako ni gi dichuo ni, Nyasaye, jaduong' ni gi dayo ni, nyako ni gi wuoyi ni, gigo chonge piny ng'ato kod ng'ato. Kuom weche matek matimore e ngimagi, Ruoth aori Nyasaye mahono. Tim ng'wono mondo iriemb chunje mag jo-Midian. Langi chunje mosesando ngimagi, Ruoth, mondo iketh loch gi tekogi. Par dala dhakoni, par dala dichuoni, par miyoni gi ode, par nyithindogi, Nyasaye. Aseyie ni iserie badi nyaka kuom jal matuoni mondo omi ichange. Duong' odogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Bed gi yie kuom Nyasaye mwaselamo, lwenyno Nyasaye oseloyo. Gima itim kaw hatua mar dwaro kanisa kama iyalo injili mar warruok, idonj kanyo mondo Nyasaye miyalo wachne otimni hono. O, atieko kachako afulo nyinga an Bishop William Abol. An ja Alego Mur Malanga, sani adak e piny Nairobi, piny Olympic Kibera. Kendo kanyo e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar biro e kanisa kama nitie, idh idha gari town gari namba 8, tibi abiya nyaka Olympic stage, tigo sime kiselor kanyo, ibiro keli e kanisa kama wantie. Okinyi ni arwaki e kanisa ka in gi thuolo mondo ibi, kia e piny mar Dandora, wan gi kanisa Dandora, wan gi kanisa Kayole, wan gi kanisa Kitengela. Kigo simu wabiro miyi namba mag pastors man kanyo, gibiro wuoyo kodi, gibiro lamoni, gibiro konyi. E pinje mag Siaya wan gi kanisa Ugenya, wan gi kanisa Alego, Alego wan gi kanisa Malanga, wan gi kanisa Ng'iya, wan gi kanisa piny Asembo Ayude, wan gi kanisa piny Kisumu Kapuonja, wan gi kanisa kuonde mopogore opogore. Koro kigoyo sim wabiro miyi direction kaka ichopo e kanisa magwa. O agone Nyasaye erokamano kendo Nyasach kwe mondo obed kodu. Ka didwar tudri koda e yor sim, namba mar sim ni e bwo screen ka, Safaricom 0721 280025 0721 280025. Airtel namba en 0782 495 083. Namba go ni screen piny kanyo, inyalo kawo mondo igo sim sa asaya. Nyasach kwe mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oritu nyaka Jumapili machielo. Shalom.